Koro nyaka nyisu niya an John Rambo ja Green Beret. Chuny minoe nyathiga kinyi koro nyaka neg ng'ato. Wuod mina kinyi nyaka go ng'ato kama tek, nyaka neg ji. An John Rambo abiro ka nyakwara mogi. Ineno kamae ng'ano nego kobao. Wacho ne chande no John Rambo kenda chwade mach. E chande go nyakwara mogi. Mae ng'ama no nego kobao. Ogo mabunde ne rumo kendo wuodho pistol. Nyakwara mogi oneno John Rambo kacho pimo. Nyakwara mogi John Rambo pime. Wacho ni waket ni asera achiel mar mo. Ine mani nego kobao. Nyakwara mogi oneno ka Rambo yuane kacha. Rambo yua masero gik. Rambo achiel ariyo adek kikawe kika kwad mar adek achiel ariyo. Nyakwara mogi ng'ano noringo. Owacho ni yawa ng'ani yuana gini kendo pod opima. Yawa nyakwara mogi to gima ng'ani okia no dhi obedo kendo kama obede no okia no thonyo. Achiel ariyo adek kuome. Nyakwara mogi ng'ano rombo chwado mokere modong' mong'injore matindo tindo.